performance mar ng'ato to nitiere institutional parameters miketo to asto nitiere impact parameters. Koro ing'eni the maybe gima nyalo bedo ni notimore ka wang'iyo nikech ing'eni mondo impact obedi nitie policies manyaka keti. To iyudo kaka king'iyo kaka ng'ato kaka Nakumincha, ing'i kata ng'ato kaka Machogo gini nyaka gidonje telo gima gisabedo ka gitimo like kaka Nakumincha gima wanyawacho ne gisetimo en wach mar corruption manobedo Kemsacha. Mano was one of the things mane bet ne wanyawacho nigi mane bet ne notime to notime a little bit skewedly. Aito bang'e introduction mar SHIF ni ingeni SHIF ingeni SHIF ni gima kawa evaluate SHIF from impact okwanyal bedo gi result nikech wakia kako dhi timo gima sani wang'e gi SHIF ni ji dhi bedo deducted mang'eny lokruok mag chudo koro lokre nikech koro ji joma nigi salaries dhi bedo deducted ang'owa koro king'iye perspective no tiyojara ni gini rach ma minister ni okotiyo lakini kendo king'iye the other side ni golo chako reform process ni mitunde point makoro obedo signed into law mano delivery obed ni law ni bro bedo gi negative impact kata onge en delivery iwinjo from an institutional perspective. Koro Machogo be king'iyo noduogo ng'ise gimoro ni iluongo gicha nang'o iluongo gicha ni new funding model new funding model ni ochake rolling out to the point makoro tundo ma irole out ma ubedo gi first years mokwongo modonjo successfully jomogo moonge mano delivery iwinjo impact ne is different. Koro we based on justification mar institutional development wanyawacho nitie some of the things ma ministers gi otimo nikech ing'eni and also mondo iyud ni policy okalo mobedo into law nitie a lot of things madhi into place lobbying stakeholders nyaka yie gi gini koro nitie a lot ma come into play koro by the time ituno kanyo mano delivery nitie but gima wanyalo wacho en ni ministers erogisa wasayudo laws wasayudo policies gi impact mar gini kaka to mai makoro kela gimi penjo jok mane respond e poll gi gin ji aina mage nikech ing'eni bro yudo ka joma bro reason mawacho ni Nakumincha kata waziri mar education otiyo nikech gi roll out new funding model kata gikelo SHIF mobedo signed gin jok ma elitist jok mosomo gine ma gibro ng'e ni gini okaw ng'ani time motimo ang'owa otiyo ma by the time otuno kama president osaine en tich lakini ng'ama nie village man thurwa kor kucho en obro neno ni gini orito gino winja gini nang'o ni gini dhi miyo pesa wadhi bedo deducted koro ing'eni the question is ang'o mane jogi penjo it's very important to ng'ama no penj gini nikech japiny kosewinjo bana ni pesa ne dhi bedo idhi ng'adi to wacho ni ng'ano rach mogik exactly ng'ama no penj gini momiyo koro nikech from my perspective in terms of impact ministers mobwach ni bedo best performing gi rate ni malo rate no ni malo nikech kwang'i kora mna 65 wachak ne ang'ini recho ni nitiere kara mna gi wach mane dwa wacho kara mna kapok adonje e pinjo machielo just mana kaka Churchill wacho ineno ni seche ma ing'eni policies kata ma